Morwako kendo ni riwruok makedo ne ratich oganda Amnesty International koro dwaro mondo piny Kenya gi piny Saudi Arabia olos chike marito ratich jotije udi ma pacho ka kadhi tiyo Saudi Arabia. Maen kaluwore gi sand ma jotije go kadhe kata chike matayo jotije lwedo e pinyno mane oketi e tim higa mar 2023 noweyo oko jotije mag udi mathoth gi sani koro kadhe midhiero. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Kaluwore gi nok mar tije e pacho ka, piny owacho osebedo ka konyo rawere mathuru kamanyo tije pinje maoko, kata obedo ni ng'uro osebedo e wi lwasi ma jotijego tiyo e pinjego mag Jo-Arabu. E nonro manotim gi riwruok mar Amnesty International, oyangore ni moko kuom jotijego kadho e sand kod midhiero e kuonde ma gitiyoe. The report is essentially calling for the dismantling of the kafala system. The kafala system is set up essentially to produce second-class workers that are not protected under the Saudi labor laws. Saudi Arabia haijabadilisha mfumo wa kafala mpaka sasa hivi. Mfumo wa kafala ni kwamba yule ambaye anakuajiri anakuchukua kwa himaya yake, uko kwake, ni kama wewe ni baadhi ya mali zake na milki zake. Sasa yeye atakutumia jinsi anavyostahili. Nafanya kazi lakini hawanilipi. Naambia boss, mimi nataka pesa nitumane Kenya, wananiambia maliza contract kwanza ndo upate hiyo pesa yako yenye imebaki. Naambia what? Nondono yango ni moko kuom jotijego imayo passport mage kod simbegi mag ong'we yamo ka gichopo e pinyno, gino mamayo gi thuolo mar tudruok gi familia magi e yo mayot. Nilipofika tu, changamoto ya kwanza nilipokonywa passport kwa mlango. Sijaingia ndani. Nipatie hiyo passport, ngampatia. Alinosha mkono na simu, nikampatia paka simu. Ngoko na simu ndogo. They can be victimized by their employers. They work long hours, sometimes even 16 hours every day, and they have no time off. The salary that was promised when they signed a contract here in Kenya is not the same. In some cases, it could be even 50% less than what we've seen. Moko kuom gitu no chiemo chuth kata imiyo gi chiemo moto ka iketo gi ginende dier ot. E kinde ma tich bende gitiyo ma onge chieng' yweyo. Ataro mar ratich jotije. Saa nyingine unaweza pata nyumba iko na vijana. Kule ni nchi ambayo iko very strict. Hawaonekani na wanawake hawaonekani na wanaume. So wewe ndo ni mwanamke pale kwa nyumba. Wewe ndo unaingia kila room. So sometimes madhila ambao watu wanapitia mengi ni ya kingono. Kuteswa kingono hivyo. Maybe chakula, sometimes mshahara. Unafanya kazi but mshahara haulipwi, na ukiuliza mshahara unajitakia matatizo. Bende giywago kwede magikadhoe kamotis gi nyinge magalagala machalo kaka misumba, le kata opamo. Akoro riwruogno dwaro mondo mi piny Kenya gi piny mar Saudi Arabia olos chike maketo jotijego e lwet sirikal kendo gologi e lwet weg udi. Yani narauka saa 11, nafanya usafi kuanzia saa 11 mpaka saa 5 saa 6 usiku. Hiyo nyumba ilikuwa ni nyumba ya familia kubwa sana. Yani ni watoto wakubwa pia wameoa na wako hapo kwa hiyo nyumba na watoto wao. Yani ni mzee akona mpaka wajukuu kwa hiyo nyumba. We cannot just have one embassy, one office in Riyadh. We have to have several offices and capacities for the Kenyan government to hear their citizens' cries for help. Amnesty lero ni negitemo twak gi piny owacho mapachoka kod piny owacho ma Saudi Arabia mano otamore chiwo dwoko e wi ng'ur makama. Oganda jo Kenya maromo 150 tiyo e udi e pinje mag Jo-Arabu. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Jatend migawo mar pur Mutahi Kagwe